ang'eni weche mag siasa kotenre kod party binanno ka Hillary Sundi kanyo ang'eni biro bedo kwa donje duto te nikech koro ma en chama mosebedo kuom thuolo mar higni 20 ma bende koro jatende kana nosenindo. Kata kamano kotenre kod buok ma bende oganda koro nochwacho godo buok margi nikech ang'eni en buok manobiro kaluwore kod iwacho ni jotelo mopogore opogore na miyo oganda geno ni Migosi Raila Amolo Odinga ok tuo en mana sawa. To ang'o modogo timore makoro nolad kendo ni koro jakom koro noninde bade. Kata kamano nyaka gisani koro jakom noseik Nyakoronga Jwang'a welo pod medo dhi Opoda Farm mano kamoike Raila Amolo Odinga mano kang'o ka Jaramogi kendo welo pod medo dhi sani. Kata kamano kopogore gi Nyakoronga Jwang'a bang' ik mare Monday mano chieng' wuok tich mar jumani nwantiere gi holiday nyasi mano mar Mashujaa no kanyo ka jatend piny Kenya nomiyo Migosi Raila Amolo Odinga osimbo mamalo mogik ma ichone mana jotend piny mosekadho. Wanno kanyo jatend piny Kenya mokwongo mano Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, kanyakla kod Uhuru Kenyatta. Gin mano simbo mimiyo mana jotend piny mosekadho. Mano simbo mano mar CGH, Chief of the Order of the Golden Heart. Aparo ni walo sani bende kotenre kod mano El Nino simbo ma bende koro no Migosi Raila Amolo Odinga gi kaka kopo mare bende notim nikech parni nong'elo rengo e piny mar India. Nokowe pachoka gi ndege mano mar Kenya Airways no ka Kenya Airways kano chope Luasi mano mar piny Kenya nolok nyinge RAW 001 e kinde mane kowe Nyanza mano kaluo bende kalapapla mano ting'e nolok nyinge Enigma 01. Waloso ni kotenre kod kopo mare mogik gi mich mano miye. Erokamano ahinya. Mosenindo Migosi Raila Amolo Odinga min mich kendo wadwa neno kopo motimne. Ing'eni kinde ma koro nochopo jopiny nochako ni to ODM at 20 obedo postponed nang'o on what basis. Jatend ODM golo statement nang'o wa postpone tarik mar ODM at 20 celebration mar ODM at 20 wadhi dhi mbele gang'owa inter-county tournaments. And then jopiny are like, what was so urgent about it? Wajomodo the celebration was a book flights. Why the urgent change of events? Ochako kelo speculations. Tingera were, inge jenzi. Kichako jeni, koso condition mar babarach. Ni kuwa penji, en maber, min piny nyiso anang'o, en modak kode, baba ni maber, remo to kayowa malich. Remo kayowa. Ing'eni Raila nodak e chunywa. To kineno ka speculations kabila go biro. Remo kayo jopiny. And then we get the sudden news. Nang'o? Jatendwa okalo. Wagwero kamano ne President Ruto. No kowo jatendwa Raila Amolo Odinga maber omiye state burial. But Raila Odinga deserved this. He deserved this. An kipacha kendo jo Kenya te ong'eyo. Wasebedo gi era sadi adek. The first era was the Kenyatta era. Then came Moi era. Then from 2002 until 2025, it has been Raila era. Ose apie siasa mokalo since 1963, nyaka koro ne 2002. But 2002 was the peak of Raila's era up to 2025. He was the people's president since 2022. Wasada kode chunywa. Raila nen ng'at mane winjo jopiny. To ng'at ma winjo jopiny ema jopiny rengo godo. Mane momiyo nwa feel nang'o wan kaka jo Kenya. Raila odak e chunywa ong'atwa. Raila kopo e piny India, tend piny India, or recognize the body of Raila as an important individual in the world. That is why the Prime Minister mar India okawo ting Martin Mangowa, handing over the body of Raila to the military in India. And then the president responds from this side.
declaring it a state funeral. Jopiny, jotendwa mag Kenya dhi omo the body, and then we receive the body. Warwako body mar Raila. To gimaduong' kipacha, 72 hours mane Raila Amolo Odinga okwayo ni mondo ike godo. That is the best thing Baba did to us. Imagine the body of Baba don't need to leave funeral home. Leave funeral home, don't leave funeral home. Do that Kenya pile for the next 2 weeks. Even if he was to be buried in the next 2 weeks. Kenya could be something else. Uneno gik mano timore for the 3 days mane Baba nindo. Piny Kenya no chung. To nong'eyo maber, piny Kenya ne dhi chung anytime his death was declared. That is the best thing that really happened to us. No ik Baba maber, ji no dhi bondo. To pod waparo ne jopiny. Baba no dak gi jopiny, no dak e chunywa. Baba ne winjo jopiny. To ka jatelo mora mora madwaro lead ODM. ODM is a national party. ODM oken mana mar joluo kende. Jotendwa gi mondo winje jopiny, wadhi wuotho kodgi kanyakla. Ibede ng'ama jopiny feel. Ok nango, asechiwo oda kacha, kasipul kacha cha wamiyo boed were, ODM osewacho. No. Baba ne bedo gi that capacity. Kata ka Baba ing'eni ka nobiro nuocho na siemage loth. Obiro tingo badi. Okayo tosha. Baba osewacho nikech nango foundation mar ni jopiny believe nango gima Baba neno. Wan ok wanya neno. Gima Baba neno ko bet piny. Ok wanya bedo kata ko chung ji 100. Maka Baba wacho nango Sharon is the right candidate. Wan wang'ini ong'eyo the potential ma Sharon ne godo. Lakini gisani status ma wantiere sani, wan kaka jopiny wachung tesre. Baba no empower ji mang'eny, momiyo brother ni no wacho nango Raila ji mang'eny. Raila nitiere mang'eny nango, he empowered ji mang'eny. To joma mano empower gi, why don't you imitate Raila, or you be better than him, but don't do something madhi duoko wachien kaka jopiny. Gimadhi miyo wafil nango, wachak gore kaka jopati, koso wachak timo nango. Wadhi nego party, gima Baba no sekeloni. Wadhi nego party, koso wadhi keto party chung. To kata ka party otho, ingeni party nyalo tho in this state. Party is not serving the interest mar party members. We are going to kill it. So that wadongi a unifying factor. Makan speak whatever agendas mananga okelo, Baba okele piny kaluo kod Kenya mzima. ODM is a national party, and we need a national party ma winjo jopiny. Ma kok gidhi winjo jopiny wabo neno gimwatimo mondo wakel a party ma is having a constructive agenda ma sell what we want. Erokamana ahinya mar mondo miki kanga